Machiegni kendo wadonjore weche mag tuke ne jang'wech maraputh njiri momako rekod mar pinje Afrika Ferdinand Omanyala biro chako chenro mar siro talanta mag jong'wech e kaunti ma Trans Nzoia. Kanowuoyo e skul sekondar ma Friends Kamusinga kama ne otime sombe, Omanyala nolero ni dwaro mare en gero mich mag rowere kendo miyogi thuolo mar nyiso mich margi manyalo konyogi e kinde mabiro. E kinde ni ma thuolo mag tich bende nok e pacho ka, Omanyala okwayo jonyuol mondo omi nyithindgi thuolo mar gero mich magin godo biro konyogi kinde mabiro. I want us to welcome him. Now that I'm back, the field is still the same, so we'll need to redo it. We need to build another field for this. I need to set up my Omanyala camp here for athletics so that other neighboring schools can come and train here, and we can do clinics and make sure that we have other Omanyalas coming from this school. And now this is home. I know the principal will support me on that. And through the foundation that I'm registering right now, the Omanyala Foundation, we're looking forward to developing talent. And I know starting with schools will be the best idea and the best option.